Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Amor mokalo ni wendo na osechopo studio ka abo miye thuolo bonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye. Olonye weche mage kaito kokwa ketho kinde kata matin warwake twak achiel. Machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth kuom gwela e twak ma kawuono. An iluonga ni Michael Oduor. An daktari molony e yor thieth mar joma mine. Gisungu wacho ni gynecologist. Mangiso ni an daktari ma ng'enyne adil kod joma mine kodok korka yore mag nyuol kata gino mwacho ni reproductive health. An wuod Gem, aja Siaya County. Kendo gisani atiyo Siaya County. Ma kanye ma athiedhe joma mine ng'enyne gisani antiere subtal ma Bondo Sub-County Hospital. Erokamano nya daktari amor ni kane wagweli bie penj laktar to oking'iyo bor mar piny chopo mondo mwagoye mbaka kod ogandawa oyude konyruok kotenre kod chandruoge ma thoro mako joma mine. Daktari kawuni ine madwani mondo miyier twak kata topic midwani mondo mwagoye mbaka. Erokamano Ruth, kawuono adwan mondo wapuonjre topic moro ma chando joma mine mang'eny. Obed joma mine mosebedo madongo matin kata ama pode ka ndalo gi pok odhi mang'eny. Wacho ni ma pod rowere. Waluongo ni adenomyosis. Nikech tuo ni ok en tuo ma samoro joma ng'eny imiyo diagnosis no. Lakini wasefwenyo ni en tuo machando joma mine mang'eny. Koro chunya gombo mondo wapuonjre matin kaluwore gi tuo no mondo wang'en to joma mine wagi ginyalo bedo gi tuo ni to ka gin go inyalo konygi nang'o. Mana kaka winjo daktari wacheno en adenomyosis mane twak wa odiechieng' ma kawuono e penj laktar. Kapoko wadhi matut ahinya moro bro nyiso ni adenomyosis en tuo machal nade kata en tuo matimo ng'ato nade mondo mi wang'e gima wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Adenomyosis mang'o daktari? Adenomyosis en tuo ma kite opogre matin. Wanyalo wacho gi dhok mar joma oko somo tij daktari, wacho ne layman, wanyalo wacho ni en growth mayudre e mfuko mar ng'ama mama. To en growth mopogre. Gimomiyo wacho no opogre en ni king'iyo mfuko mar ng'ama mama, mfuko mar ng'ama mama ntiere kod layers mopogre. Adwa tiyo kod ranyisi mar olemo mang'eny winjowa mang'eny ong'eyo kendo nyalo pimogo. King'iyo olemo kaka mar apoyo mochiek. Apoyo mochiek samoro king'iyo toke tiyudo ka nyalo bedo ni pok owe bedo mamajan ahinya. Alafu ntiere iye kama chwe ma samoro biro ma ratong' matin. Alafu kichopo iye kabisa tiyudo kama layer moro matin e iye kuro ma ng'enyne ting'o ga kodhi mag apoyo. Mfuko mar ng'ama mama samoro dwa chalo kamano. Koro wantiere kod layer ma iye kabisa no. Ma ng'enyne sama ng'ama mama dhi malo to ema remo mar dwe wuokie. To seche moko inya yudo ka ntiere layer no ma iye kabisa samoro odonjo e layer ma iye moting'o muscles ma ka pimo ga apoyo kama oting'o ring apoyo machweno. Iyudo ka koro layer ma iye matin cha odonjo kama chweno, koro sama onego bed ni ng'ama mama dhi malo tiyudo ka kanyo bende ochako kuot. Koro iyudo ka waluonge ni growth, lakini kinono maber to en layer ma kawaida ntiere ga e mfuko. Koro mane mwaluongo ni adenomyosis. Mangiso en kar mfuko mar ng'ama mama lakini kama gintiere ema ok ni kare. Gidonjo e kieo mar jirani e mfuko kanyo. Momiyo koro ochako bedo growth makelo shida e mfuko. Kamano. Hapa ni pime maber mokalo ka achiel kod ranyisi michiwo mar olemo mar apoyo. Adier king'ade tiboneno ka itiere kod kidenye mopogore. Iwacho ni ofuko mar ng'ama miyo bende odwa chalo kamano. E seche ma madhi nyime moro wabro yudo picha maber mokalo mar ofuko mar ng'ama miyo kaito ibro pimonwa gima iwacho ni ka koro wagole apoyo to wachako duoke kuom ng'ama
ng'ama miyo mabende aneno ka wantiere kod picha maber mokalo. Daktari mori nyalo wuotho kodwa e picha ni ka wadhi nyime kod twagne. Erokamano Ruth. Mokwongo abro chako gi picha mabada koracham koni. Mano ngiso mfuko mar ng'ama miyo ma kawaida maonge kod shida. Koro king'iyo pichano tiyudo ka wantiere kodi kidienje ma iye ka, mano ema sama ng'ama mama dhi malo kochopo samo dhi e dwe tema waneno kare mowuokie. Alafu wantiere kod machwe madiere kanyo no, mano ema ng'enyne oting'o muscles mag mfuko mar ng'ama miyo. Kibire shida mar adenomyosis, tibro yudo ka gibathe koni, ma iye no iyudo ka seche moko odongo koro odonjo nyaka e layer machielo ma wawacho ng'enyne en mana muscles no. Koro kanye ma shida betie. Tiyudo ka sama hormones ma control system mar ng'ama miyo chako influence o chako tiyo kuom mfuko, to kata mantiere e iye kamoting'o muscles go bende gichako dongo. Koro bedo kaka growth. Ki compare picha mabathe koni, tibo yudo ka waneno ka mantiere growth e picha mabathe koni, ma kocha to ntiere sawa. Mane tuo mar adenomyosis ma wacho kawuono. Eka koni gobeni ofuko mar ng'ama miyo nitiere, ka nitiere kod growth kaka waneno kono no, mano koro en chandruok mar adenomyosis. Daktari, wathoro ga bedo kod chandruoge mang'eny momulo korot mar od nyodo, kaka koro mwawacho ni mama odhi modonjo yema obedo gi growth kuondego. Chandruoge mage mabende thoro ga bedo ofuko mar ng'ama miyo mabende mulo korodni ma iye kane? Wantiere gi chandruok moro, ang'eyo ni ng'eny ji nyalo bedo osewinje matin, waluongo ni endometriosis. Gidwaga bedo machal, endometriosis kod adenomyosis. Endometriosis pogruok madbetie en ni kwadoke picha ma wang'iyo machien chande, tiyudo ka lining ma iye, layer ma wawacho chande, endometriosis koro okodong ei muscles ka. Iyudo ka samoro owuok ei mfuko odhi ochuogre kamoro ei ng'ama miyo. Onyalo bet kata nochuogre ei ovary, samoro nyalo bet nochuogre kata ei nyombich, onyalo bet nochuogre e gimoro amora manyalo bet ei ng'ama miyo. Koro en tuo gidwa chalo nikech en mna lining ma iye no emowuok kamonego bed no betie, to gisani koro kodonje muscles mag mfuko. Owuok oko mar mfuko. Samoro chope ovary, ema ng'enyne ojabetga, lakini onyalo chopo nyaka ei ombich, onyalo chopo nyaka ei ich. Samoro iyudo ka en gima dhi nyaka kata e oboye mag ng'ato. Endometriosis. Koro mane pogruok mantiere e kind endometriosis kod adenomyosis. Lakini ki ing'iyo chakruok gi, to en mana lining ma iye no ema koro onge kamonego bedie, but koro endometriosis to owuok oko mar mfuko bo ochopo nyaka kamachielo. Wasebedo kod twak mar endometriosis, kendo ne wawinjo kacha kotende kod jolony kaka un lakteche ma olonye tuoche mag joma mine, nitiere remo kelo mang'eny, okelo chandruok mang'eny, to kata kamano kawuono en wabotene tena gi kidi waket maino e adenomyosis. Daher mondo bipim na daktari ni chutho en ang'o ma nyalo timore ma nyalo miyo koro growth chako bedo e lining ni madonji nyaka e ringo machwecha mantiere e ofuku mar ng'ama miyo. Seche mang'o motimore e system mar ng'ama miyo, seche ma ng'ama miyo obedo gang'o e dende ma ang' koro gik makamagi chako chugore e dende. Ng'enyne onge gimoro achiel minyalo wacho ni maindie ma miyo tuo aina no betie. Lakini nitiere gik makatimre e dend ng'ama miyo to nyalo miyo gik makamago timre. Abro wacho ariyo adek ma kawaida miyoga tuo mar adenomyosis no betie. Sama watimo procedure kata operation mora mora e mfuko, wawach ni sama ng'ato dhi konyre to konyre kalu e yor pala, mang'iso ni wang'ado mfuko kwagolo nyathi e yor nyuol. Mano nyalo miyo layer ma iye no samoro chako dongo kachopo e muscles ma wabedo kodi adenomyosis. Samoro be kotim thieth mamoko o kata mar operation mitimo yeng'o, kaka ng'at ma samoro owach ni nomako ich
to kuom hawi marach icho chako wuok. Koro wadhi timo mwaluongo ni luoko gi dhok ma joma ng'eny tiyo go oko kanyo. Sami timo luoko no ntiere kaka kigolo ich mane okolosre maber kata mane wuok no, to nyalo miyo leya no chako donjo e mfuko. Bende ng'ano ma osekonyre kata at least dichiel, mang'iso ni oseyudo nyathi, nikech sama ng'ato dhie muoch kae kendo ene process mar konyruok, tiyudo ka mano samoro dhiro leya ma iye no chako donjo ei muscles ma wapimo kande to kelo tuo mar adenomyosis. Koro magi gik ma kosetimre tiyudo ka ng'enyne nyalo miyo tuo mar adenomyosis chako mako ng'ama miyo. Kamano. To kidienje dek mipimo nwa gi daktari, samoro ng'ato nyuolo kokalo CS, samoro ich nowuok otimne luoko, kaachiel kod mipimo no thothne kidienje gi mane gima thoro bedo mang'eny makele. Nikech ok wasebedo gi lony mang'eny e nonro mar tuo mar adenomyosis, ok wanyal wacho ni mane mabedo mang'eny, lakini wahinyo neno tuo ni sana sana jogo mamine mosebedo gi higni ma chopo 30 gi wiye, mang'iso ng'enyne gin jogo mose yudo nyathi kata dichiel. Koro waparo ng'ano mosebedo kodi muoch, process mar labor ma kelo nyuol no miyo waparo ni adenomyosis ng'enyne biro e oganda wa kaluwe kod process mar nyuol. Kamano. Ma kath pono ng'ato oseyudo nyathi, samoro no lalo nyathino, tire thuolo mamalo mokalo mar bedo kod adenomyosis. Mano nyalo timore. Imulo kamoro ka daktari madaher mondo mi ilernwa mana matin ni samoro process mar muoch no nyalo miyo ng'ato bedo kod adenomyosis. Inyalo mulo no mana matin nono, nikech kaka luoko apani oganda wa mang'eny osewinjo weche mag luoko, weche mag nyuol kokalo yor pala wadendo kata ni CS, oganda wa mang'eny osewinje kata osekalie. Amulna kaka process mar muoch, kaka otimo del ng'ama miyo, kaka seche ma icha dwani mondo mi ogol nyathi kod tudruok kod adenomyosis. Sama ng'ama miyo nie muoch, yudo nyathi adwa pimo gi kain kod mpira kaka balloon mantiere gi muya e iye, tidwan mondo muya ni owuog oko matek. Tibo yudo ka ng'enyne kidiyo balloon no to biro dhiro muya mane iye mondo wuog gi teko. To kapo ni dho balloon no olore, bid idiyo balloon no, tiyudo ka muya no ng'enyne odhiro kor balloon. Kamane kaka muoch betimre ng'ama mama. Sama muoch biro, mang'iso ni mfuko no temo gan mondo obi nyathi mondo owuog oko. Koro sama temo dhiro nyathi mondo owuog oko no, nyathi bende dhiro kor mfuko. Koro yudo ka leya ma iye cha, ka pressure omedre kuome, mfuko dhiro to nyathi bende diyo kor mfuko, to nyalo miyo adenomyosis chako betie. Nikech koro leya ma iye no, process mar golo nyathino omiyo nyathi odiyo mochako donjo e muscles mag kor mfuko. Kamano. Mama en muocha to okochuno ni muoch ma odhi alanda, nikech thothne wawinjo ga ni ka muoch odhi alanda bende biro kod complications mopogore opogore. Ma indiena na muocha ma kawaida, ma yudo ka ng'ama mama odhi adhiya muoch bo yudo nyathi bo konyre ma onge complications mora mora. Pod shida mar adenomyosis nyalo betie. Kamano. Ma en gima nyalo mako miyo mora mora, to okang'eyo ni entiere kaka inyalo thiedhe ka ponono ni otimore, okang'eyo ni ranyisi mage maka ng'ato ng'ama miyo owinje dende to bo paro ni entiere kod adenomyosis, kata ka ponono ni nyalo geng'e, okang'eyo kata kinyalo geng'e. Tapani magi duto te ibro medo pimonwa kokalo e penj laktar e chenro mwantiere godo ni e kidieny mar 2. Erokamano. Wakaw yueyo ka waduogo kidieny mar 2 kadwa no bai kik isud kata matin. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona Hapa. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Yeah. Mlikuwa mnajenga. Eh. Ndugu zangu,
wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata milioni 1. Asante. Skiza chapa, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shake out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Koro ingiswa sani yana ngoma nie pachi ngiswa isome her ukoro meher ona ni timo kama ngiswa meher kaul gil inise nyiso mamu mana kaka iniriek mana ka en Sigrina nini bongyo nyithindi ariyo nyaka chieng ano kadwa keto singo mora mora nyakiduogi dakodwa onge kumidhie kawuono e odiochieng' mokwongo mar chakruok marach ahinya e ngimau. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo chandruok ma bende daktari wacho ni katika ni in ng'ama miyo ka muoch osekai to inyalo yude. Ka ni nyuol kokalo e yor yeng'o wadendo kacha ni CS inyalo yude. Samoro ni mako ich to ich owuok bende inyalo yude. Opimo na pogruok mantiere kind tumo wuoye adenomyosis kaachiel kod endometriosis ma bende ne wasewuoye e chenro mar penj laktar ka. Kidieny mar ariyo madonje daktari. Jomage mathoro yudo chandruogni kata mathoro yudo tuoni? Kaka wacho kwa tieko, ka en ng'ama mama, miyo mora mora kata ng'ama nyako mora mora nyalo yudo tuo mar adenomyosis. Lakini ng'enyne jogo ma oseyudo nyithindo thoro bedo kod tuo mar adenomyosis moloyo jogo ma pok oyudo nyithindo. Ng'ama miyo nyalo ng'eyo nadi ni en kod tuo mar adenomyosis. Kaka wapimo kwa chako ni tuo mar adenomyosis dwa bedo machal gi tuo mar endometriosis kaluwore kod kagi chakre kod kama giwuokie. Ng'enyne adwan mondo akete mayot ni jowinjowa ni kaluwore kod lea ma iye mar mfuko mar ng'ama miyo ema koro ntiere kama ok owinjore, mang'iso ni gigo mantiere del ma
kawaida control ga mfuko mar ng'ama mama. Ng'enyne waluongo gin hormones. Sana sana hormone mar estrogen. So hormone mar estrogen ni ema ng'enyne control kaka ng'ama miyo nyalo winjo kalure kod tuo mar adenomyosis. Koro mano ng'iso ni sama ng'ama miyo ikre mar dhi malo dwa dhi e periods to rem bedo mang'eny. Mana achiel kuom gigo ma ginyalo neno. Gima kendo ginyalo neno en sama gidhi malo to remo nyalo bedo mang'eny moingo kawaida. Koro iyudo ka en ng'ano ma kochako dhi malo to samoro tiko kata jumbe 2 kapod remo wuok. Abnormal bleeding. To ka remo wuok mang'eny ting'en mano koro kiwango mar remo be dok matin e dendi, koro ibedo ga anemia. Nikech tuo ni affect kor mfuko mar ng'ama miyo, kama sama onego bed ni ka iyudo igamo remo to nyathi dongoe, iyudo ka samoro mano tamo ng'ama miyo kata gamo remo. Koro iyudo ka obete keny kinde mang'eny to budho kapok oyudo nyathi kendo. To awacho ni tuo ni yudo mine ose bedo gi nyathi. Osenyuolo osemako ich. Koro iyudo ka inyuolo nyathi mokwongo to koro budho kendo kapok iyudo nyathi mar 2. Koro mago gin gik ma adenomyosis nyalo kelo. Ma kendo biro en sama ng'ama miyo riwre kod ng'ama dichuo. Iyudo ka ntiere rem kabisa. To ma be samoro medo chandruok mar gamo remo. Nikech iyudo ka in ng'ama miyo to intiere gi rem, ketho kata hera mabetie kindi gosiepni. Koro iyudo ka kuriwre matin kabisa to nyalo kawo ndalo kapok ng'ama miyo ogamo remo. Nikech iyudo ka samoro seche ma onego bed ni tong' mar ng'ama mama ntiere tayari ma koriwre gi dichuo to ogamo remo, seche go kore ka rem okete piny ma kata weche mag betie achiel gi osiepne no ok timre. Koro mano miyo ng'ama miyo nyalo kawo ndalo kapok ogamo remo. Mogik en kaka tuo ni samoro chando joma mine kaluwore kod tije ma kawaida. Iyudo ka ne in ng'at ma samoro idich inyalo timo giki mapile, inyalo dhi ndalo, inyalo dhi tich, to koro rem niketi makata tich ok idhi. Koro iyudo ka dwe ka dwe, odiochienge 2-3 in e subtal, in piny, ok inyal tich. Koro mago ranyisi ma ng'ama miyo koneno to nyalo ng'eyo ni samoro nyalo bedo nan gi tuo mar adenomyosis. Yes. Ipimonwa gigo mang'eny mokalo ma nyalo timore seche ma ng'ama miyo nitiere kod adenomyosis. Kuom ranyisi wacho ni rem, kaka wanene e picha ni, rem seche ma oriwore gi jaherane kata jaode, en remo mawuok kata ka ndalo mag dhi e dwe kata neno malo osekalo kata kapok ochopo. Nok mar remo kotende kod remo mawuok kuome mang'eny mokalo. Rem seche ma oneno malo kachiel kod samoro dhi malo makoro dhi ndalo mathoth mokalo. Daktari, kar anemia kata nok mar remo ni, moro inyalo pimonwa kaka, nikech ka wadok e picha mane wantiere godo mokwongo cha, iyudo ni en growth, odhi modongo e ring'o mar od nyodo. Ere kaka koro remo dhi wuok mang'eny e picha mokwongo ni? Ang'o mamiyo koro remo wuok mang'eny? Debede ni growth ni koro medo surface area mar kuonde ma remo wuoke? Debede ni ang'o matimore ka momiyo remo ni wuok mang'eny? Gimomiyo samoro remo ni wuok mang'eny kwa dok e picha ni, sama ng'ama miyo dhi malo, ntiere kaka muscles me kor mfuko kanyo, sama odhi malo cha to ntiere kaka muscles go kagi contract to gikonyo chungo remo. Ka koro growth ni odonjo ei muscles go, to gimokwongo ketho en kaka muscles go konyo e chungo remo. Mar ariyo, iyudo ka koro intiere kodi lining ma iye ni, to koro gimedre nikech ok en ka kende. Iyudo ka ng'enyne obiro nyaka odonjo kuonde mang'eny. Koro iyudo ka kuonde magolo remo ng'eny. Mano ema miyo sama ng'ato chako dhi malo, to onyalo dhi malo kata jumbe 3 mfululizo maonge chung'. Koro mano miyo
ogolo remo mang'eny to koro bedo kod remo matin e del mwaluongo ni anemia no. Kamano. Ilere maber mokalo. Udwa tudore mana gi pachacha kaka surface area omedore. Koro remo dhi chiegni bedo daktari. Koro remo dhi kuonde mang'eny. Pod antiere kanyo adenomyosis kod rem seche ma ng'ato tudore kata riwore kod jaherane. Antiere kaka daktari moro noluonge kanyo, kata kamano abro wacho ni ere kaka rem ni otudore ka nikech chutho seche ma ji riwore debede ni okang'eyo tudruok mantiere kanyo daktari. Penjo mipenjo no ber. To gima dwan mondo waler ni sama tuo mar adenomyosis ni obiro, gima kelo rem kabisa en gima luongo ni inflammation. Mangiso ni layer ni kama entiere kawaida to bedo ga maonge gi inflammation. To ka koro en kama ok onego bed ne entiere, kaka koro entiere i muscles kanyo, to wabedo kod gima luongo ni inflammation. Mano e gima timre kata ka in kod tuo mar endometriosis. Koro ka in kod inflammation no, chalo ka gima ichwanyo tiendi kamoro. Kata kongeto mule matin kama, rem medre kabisa. Koro mane gima timre ma koro yudo ka mfuko ni mar ng'ama miyo man gi adenomyosis yudo ka en kod inflammation mang'eny. Koro kantiere gima mule matin, kata kasa ma ji riwre gine achiel kod osiepne, to mano koro miyo rem betie ma hera koro bedo matin nikech tuo mar rem mathoth ma koro nitiere. Debede ni momiyo kata seche ma ng'ama miyo dhi malo to nitiere kod adenomyosis to onyalo winjo bende rem mathoth nikech ni wawinjore kacha ni otudore bende kod endometriosis. Ma rem thoro bedo mang'eny mokalo. Mane mamiyo rem no bedo malo. To awacho ni tuo ni kata endometriosis gi te gima miyo gimedre kabisa en hormone mwaluongo ni estrogen. Koro sa asaya ma ng'ama miyo pod ntiere kod estrogen e dende, to estrogen no miyo inflammation no pod medre, koro rem pod medre, to estrogen no be mamiyo growth go medo dongo. Mangiso no sa asaya ma ng'ama miyo pod ntiere kod estrogen e system, poko chopo menopause, to growth no nyalo ga medre kendo nyalo bedo maduong'. Koro yudo ka mfuko be kuot, oko bed size ma kawaida cha. Kamano. Ma risk factors kata gigo manyalo chwalo ng'ama miyo e thuolo mamalo mar bedo kod adenomyosis eni ka pod ineno malo kapok iwuok e ria, mano en achiel kuomgi. Risk factor machielo en ang'o daktari? Teka ni ng'ama miyo ma podi wacho ntiere reproductive age, mangiso ni mfuko ntiere kawaida, to dendi be golo hormones mag reproductive system, sana dendi pod golo estrogen. Mano inyalo bedo kod tuo mar endometriosis. Ema miyo yudo ka jogo mosewe neno malo mochopo menopause, to koro tuo mar adenomyosis dok piny kabisa. Tuo ni ng'eny marom nade pacho ka daktari? Gisani pok wabedo gi kwan malong'o mwanyalo wacho ni ong'eny maromo nadi, lakini king'iyo ng'enyne tibro yudo ni achiel kuom joma mine 3 mantiere kod rem sama gidhi malo, ng'enyne nyalo bedo kod tuo mar adenomyosis. Manyiso ni en gi mang'eny. En gi mang'eny. En gi mang'eny kabisa. To ng'ato bende nyalo bedo kode kok ong'eyo ni entiere kode. Kowacho ni samoro en ga ina rem mabedo ga godo, samoro aneno ga nena malo mang'eny kamano. Ng'ato nyalo bedo kode ko ok ofwenyo ni en adenomyosis. Adier mantiere en ng'eny joma nigi tuo no kia kata gin gi tuo no. Maendi samoro ikelo kodi kaka wadongo. Iyudo ka ng'enywa sana jogo ma pok odhi skul maber ahinya, iyudo ka ji ong'iyo ni ng'ama miyo sama dhiga malo to winjo ga rem. Rem ok en gima kawaida. Ntiere rem matin ma ng'ama miyo nyalo winjo sama odhi e period, lakini rem asasa cha to ok en gino ma kawaida ma ng'ama miyo onego betgo. Koro ntiere joma ng'eny mantiere kod tuo mar adenomyosis, lakini nikech pok otimnegi pim, koro ok ging'eyo kata gin gi tuo no. Mar ariyo en ni fwenyo ni ng'ato nigi tuo ni samoro nyalo bedo matek, nikech wan kaka dakteche warilai wageno picha mwabiro timo. Kibiro e osiptal to wagoyi picha,
To samoro kitimo picha, obed picha mar ultrasound, obed picha mar MRI, manyalo konyi fwenyo ka tuo ni nitiere seche moko miyudo ka pod eka tuo no chakre, lakini rem to nitiere. Koro iyudo kata kigo picha to kine dalili maber manyalo fwenyo ni kaendi to nitiere endometriosis. To gima tuo ni samoro bedogo matek en ni size mar growth mantiere e mfuko. Samoro iyudo ka rem miwinjo ng'eny kata obedo ni growth mantiere pod tin. Koro mano bedo challenge kabisa ni wan dakteche, nikech iyudo ka ng'ama nitie gi rem kabisa, kigoyo picha samoro picha wuok ni onge gimoro ma ok ni kare ma owuok e picha. Koro mano bedo challenge ma wantiere go samoro. Emomiyo iyudo ka nitiere joma mine mantie kod tuo ni lakini pok ging'eyo ni gin kod tuo mar adenomyosis. We aduoki chien mana matin daktari. Ipimo no kacha ni samoro inyalo go picha to picha nyisa ni gimoro amora ber. Kamano. Pimna mana matin nono kaka inyalo pimo ne jaklas 2 ni ere kaka picha nyalo golo ni gimoro amora ber to gimoro rach momiyo ng'ama miyo nitiere kod chandruok nitiere kod rem machal kod ma. Manyiso ni pichni gimoko bende ok gol picha kamili kaka dwarore koso ang'o momiyo nyalo golo ni gik moko ber to gik moko to richo. Picha mwatiyogo iluongo ni ultrasound. Mokwongo bro luwre kod jago picha. Mar ariyo, nikech samoro growth ma wawachogi iyudo ka en growth matin kabisa. Ma mondo bed ni inyalo nene picha, nyaka bed ni ikawo thuolo kabisa kaka jago picha mondo inene. Mar ariyo, luwre kod yo ma igogo picha. Tuoche mantiere mfuko kaka adenomyosis gi ng'enyne samoro bro dwaro ni kigo picha to wago picha mar ultrasound mwawacho ni transvaginal, mang'iso ni probe mar go picha no waketo e yor nyuol mar ng'ama mama mondo bed machiegni kabisa gi mfuko eka wanyalo neno mfuko no maber. Ka en picha mogo ka wuok gi ei malo koni tiyudo ka samoro jago picha nyalo kalo ma ok oneno shida mantiere e mfuko. Koro nitiere gik mang'eny manyalo miyo picha owuog ni gimoro nitie kare lakini nitiere shida. Pichni go daktari kaka miwacho ni transvaginal no gimbe wantiere kod gi siptende waka inyalo yudgi mayot nikech kargo picha ma ang' ok ne kelwa report kamili moro inyalo nyiso oganda wa ni mondo mi wachak manyo yore mag pichni mantiere kod lony mamalo kaka miwacho go, nikech wacho ni ibro chore machiegni kod od nyodo mondo mi ogoye gi e iye moingo picha migoyo gi malo. Pichego nitiere en mana ni samoro nitiere luoro kuom ogandawa to nitiere bende koso ng'eyo malong'o kuom jogo magoyo picha. Nikech king'iyo nitiere jok dakteche ma konyowa e goyo picha, lakini ok gite gin gi lony mar goyo picha ma igoyo transvaginal no maber manyalo miyi duoko mwadwaro no. Koro wakwayo ni sama ng'ama miyo odhi e osuptal to kiyudo daktari ma olony e yor thieth mar joma mine kan to bro kwayo picha mana mogo kaka mawacho mar transvaginal nikech wang'eyo ni mane ma bro miyowa duoko maber. Emomiyo thothne wachoga ni kapono ni nitiere kod chandruok moro amora temi dhi ir laktar molony mabro luwo kodi yo makare maka en picha tigo kodi picha makare mondo mi iyud ni chandruok nitiere kanye. Nikech mana kaka ipimonwa cha onyalo kelo chandruoge mang'eny. Miyo samoro ni dwaro nyathi to kinyalo yudo nyathi, nitiere kod rem mang'eny, remo wuok kuomi mang'eny, samoro bende en remo makoro tero nyaka thuolo mar remo e dendi piny makoro ibedo anemic, ma bende wang'eyo chandruoge manyalo biro ka ng'ato en anemic. Kamoro nyalo ngekono mana matin chandruoge mag ng'ato nyalo yudo kapono wito remo mang'eny kokalo kuom chandruok mar adenomyosis ka ng'ato en anemic. Well, ang'iyo ga tuo mar anemia, ing'en king'iyo gima remo tiyo e dend dhano, mano ema chalo kaka fuel ma ringo konyo dendi ringo. Okay? Koro ka remo tin chalo gari mantiere gi fuel matin. Koro yudo ka ng'enyne iol
nikech ok inyal tiyo tijeni ma kawaida. Kitemo wuotho matin iwinjo ka igamo muya. Sama in gi anemia tiyudo ka nikech dendi nyap kabisa, kapon tuo moro obiro mochako goyi to yot mondo tuono odhi kodi, nikech mondo dendi o recover, dendi dwaro mondo ibed kod remo kiwango maber manyalo kelo nutrients kama tuo ntiere no mondo ka dendi ochang. Koro ka remo tin to kata chango be bedo shida. Ka tuo moro matin oyudi to ina ng'ama tuo muda mang'eny kapok ichango kabisa. Kamano. Erokamano nyaleronwa maber mokalo daktari kenda mor kod kaka ileronwa chandruok mar adenomyosis kod ranyisi ma joma mine nyalo chich kapo nono ni winje dendi gin gigo moko nego beni ng'ato kawo godo e yor oyuma kata matin. Yena wakaw yoyo ka waduogo, idhi tim diagnosis nango, idhi pim nango mondo mi ofweny ni maa en adenomyosis to ken endometriosis, bende ok en tuoche mamoko mathoro mako ofuku mar ich. To pono no ni osetim diagnosis kata kosetim nonro makende, thieth nitiere bende nyalo geng'e koso magi duto tibire kidieny mar adek omiyo kik isud kata matin. Dial *487*3# to get this song. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. The people of the region have resolved that we shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests and to speak as one mountain with one voice. Kwedhjo siasa mawuok masawa mar Kenya ochuogo riwruog siasa mar Haki Coalition. We are happy as the Ministry of Interior to receive this facility, which is the National Police Service Level 4 Hospital here in Mbagathi. This hospital has already been equipped using modern health equipment. Sirkalo ya osiptende ariyo mag Obila, Ruiru gi Mbagathi. Ne wamuomo bungu, kutho chwoyowa, wapuodhe bugni, kito chwanyowa, to riembwa, to gowa, to duto ne ok waweyo kedo mondo duond mon owinji e Kenya mangima. Thuondi mag telo e pewe mopogore jiwo mako lwet jomatindo kendo tayogi mondo gidongre e pewe machal gi mekgi. Adenomyosis mane twako odiochieng' makawuono. Daktari marwa oleronwa okang' kokang' kidieny ka kidieny mag gigo makineno tinyalo chich nitiere kod adenomyosis. Kisenene miringi dhir laktar, adwani mondo mi wadonje kidieny machielo ma daktari biro pimonwa ni diagnosis. Thoro chalo nade? En mana penjo kaka ng'ato osebedo ka winjo koso nitiere gik moko ma utimo kopogore kod picha mane wacho cha nikech picha cha bende ageni koro nyaka donj ka mondo mi yuda ne kawa growth nitiere e od nyodo ka. Ng'enyne oluwo gik moko adek mondo bedni wanyalo yudo diagnosis. Mokwongo en penjo gik ma wawacho ni ng'ama miyo nyalo bedo ka winjogo. Mar ariyo, nitiere pim ma daktari be pimi. Nitiere kaka ka daktari muli to mano be medo penjo ma openjo mbelego. Koro miyo nyalo chich ni nyalo bedo ni wantiere kod tuono. And then mar adek wantiere kod picha. Ng'enyne gi
kama watie Kenya wani wahinyo tiyo kod picha mar ultrasound. To picha mar ultrasound no ema wapimo ni mondo yud diagnosis maber mar endometriosis wabro tiyo kod transvaginal ultrasound. Lakini nitiere kuonde moko mabende wantiere kod MRI, koro poko bedo mang'eny ahinya subtendewa, lakini kidhi subtendewa madongo kaka level 5 kadhi mbele ibo yudo ka ng'enyne osechako bedo kod MRI. Koro ka intiere subtal mantiere kod MRI to mano bende nyalo konyowa, picha mar MRI nyalo konyowa fwenyo ni wantiere kod tuo mar adenomyosis. Koro gik moko adek go ma daktari tiyogo mondo obed ni onyalo wacho ni nitiere kod tuo mar adenomyosis. Kanyalo doki chien mana matin daktari, yes. Nikipono kamoro kanyo ni adenomyosis moko kuom ranyisi mabende nyalo nyisore en kare mowuok mang'eny mokalo kuom ng'ama miyo, diere ma oneno malo. Ma en chandruok mabende thothne joma mine nyalo ganeno kotenore kod tuoche kata chandruoge bende mopogore opogore ma joma mine nyalo bedo godo. Kopogore kod adenomyosis, ang'o kendo manyalo miyo ng'ama miyo wito remo mang'eny diere ma odhi malo ma kiko assume ni samoro gin gik mamoko gi to kare en adenomyosis. Tuo ma bende thoro miyo joma mine neno remo mang'eny samodhi malo en tuo mar fibroids. Mano bende en aina mar growth mabet e mfuko. Mano be nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod remo mang'eny samodhi malo. Ntiere mamoko ma samoro nyalo biro lakini ng'enyne gibedo ka ng'ato ntiere kata gi tuo mar kansa machako dongo mar lining mar mfuko, waluongo ni endometrial cancer. Sama ng'ato chako bedo kod tuo aina no, mano be nyalo miyo sama odhi malo to neno remo mang'eny kata obedo gi remo machwer e kinde ma pok ochopo mar dhi e monthly period. Koro mago ema ng'enyne nyalo confuse go, lakini sana tuo mar growth mar fibroids miyo wabedo kod bleeding mang'eny ma ng'ama miyo nyalo confuse go adenomyosis kod growth mar fibroids. Kamano. Daktari? Yes. Growth. Adenomyosis en growth ma dongo e od nyuol. Thothne weche mag growth gi jokero gi ga ahinya nikech kotenore kod tuoche matinde ng'eny mokalo. Bende nitiere kaka tudruok nyalo bedo kata adenomyosis nyalo lokore mabed cancerous koso en kamano ochunga kar kende. Kuom growth mawachogo adenomyosis ng'enyne ok bed cancer. Kata fibroid be ok bed cancer. Ang'en kwatiyo gi term mar growth. Growth riwo obed aina mar kansa, obed moken mar kansa. Mang'iso ntiere ring'o momedre kama kawaida ok onego bed ni entiere. Mane mwaluongo ni growth. So kata kwa wacho nen growth, kik jowinjo waluor ne dupon koro adenomyosis ni osemna lokre tuo mar kansa nikech ng'enywa oluoro kansa. Oyo, tuo mar adenomyosis ok en kansa to ok ojalokre ga kansa be. Koro kata ka ong'isi ni mane tuo ma intiere go, in gi growth mar adenomyosis, to kik mi chuny joma mine chandre ka giparo ni koro tuo mar kansa osedonje. Kamano. Pimna daktari setimo nonro gi mabedo wacho ni bire kidenje adek diagnosis miyudo ni ma to en adenomyosis ma ok en kidenje mopogore mag growth ma thoro bedo e od nyodo. Thieth thoro chalo nade? Thieth mar adenomyosis adwa na kete yo mayot ni jowinjo marwa. Sama wan chien kanyo awacho ni ng'eny growth ni ntiere hormone machwako growth ni. Hormone mar estrogen. To ka growth ni osebiro to wantiere kod inflammation makoro kelo rem mang'eny mantiere cha. Koro thieth mwamiyo joma mine mantiere kod tuo mar adenomyosis en tieng' didek. Mokwongo ntiere yedhe mag rem maduoko inflammation cha piny. Mondo ng'ama miyo obed kata ka intiere kod adenomyosis to pod onyalo endelea kod shughuli ma kawaida. Mar ariyo, mondo mi inflammation no be odog piny, ntiere aina mag thieth mang'eny but gi target mana mondo oduok hormone mar estrogen no piny e del.
Koro yudo ka ntiere daktari nyalo miyi yien mopogre opogre, to ng'enygi target mondo duok piny estrogen ma dendi golo. Koro inyalo miyi yien ma tiyo directly dhi e ovary to geng'o ovary mondo kik gol hormone mar estrogen, kata imiyi yien madhi e pituitary mondo geng' hormone moro ma tije en ma stimulate ovary mondo gol estrogen. Koro king'iyo yien go te gin mopogre opogre, lakini gitiyo e yo achiel, mang'iso ni gigeng'o estrogen mondo kiwango mar estrogen odog piny. To ka kiwango mar estrogen odok piny, tiyudo ka inflammation ma wawacho cha bende dok piny. Ka en ng'ano ma oseyudo nyithindo moromo to koro onge kodi dwaro mar mako ich kendo, sama tuoni odhi ahinya to samoro wanyalo kata wacho ni mondo watim operation. To mano e hatua mogik. Mano ke mokwongo mwachako gi thieth mar adenomyosis. En hatua mogik ma koro samoro wasemiyi yien to rem ok dog piny, pod rem ng'eny, to en ng'ano mosetieko weche mag nyuol, to wacho ni koro watim operation mondo wagol mfuko. Wawacho ni hysterectomy. Mano be wanyalo tiyogo e thieth mar adenomyosis. Lakini mano e step mogik kabisa. Koro yudo ka ng'enyne tuo mar adenomyosis timo operation oken step mokwongo e thieth. Ng'enyne wachako kod steps ariyo mokwongo. Ma wacho nen yedhe mag rem maduoko inflammation cha piny mondo ng'ama mobed comfortable. Mar ariyo gin yedhe maduoko kiwango mag estrogen e del piny, mondo nikech estrogen nendo emwang'eyo ni miyo adenomyosis medre kata chwake ka entiere del ng'ama miyo. Kamano. Daktari, thothne wathoro bedo kod chandruoge mang'eny ma kendo kawuono wachako waluwe mana moro, adenomyosis, mago chandruoge ma joma mine thoro bedo godo. Kuom ranyisi fibroids ka ng'ato nitiere godo, uwachonwa ni nitiere kaka ng'ama miyo pod nyalo mako ich, mak mana ni thuolo mar ting'o ijni nyaka giko to tam nyalo bedo matek. Endometriosis bende thothne kelo ga chandruoge mang'eny ma mondo mi ng'ama miyo makich ka nitiere kod endometriosis thoro ga bedo matek. Adenomyosis bende koro wayudo ka ni en kidieny machielo mar growth, ma bende dongo e ring'o kama ok onego bed ni odonge. Ipimonwa kata kidieny mokwongo kaachiel kod kidieny mar ariyo, ni moro thuolo mar ng'ama miyo mako ich nyalo bedo matek ka nitiere kod adenomyosis. Thuolo nyalo bedo matin kata nyalo bedo matek mondo mi ng'ama miyo ni omak ich. Manyiso ni nitiere percentage moro matin ma ng'ama miyo nyalo mako ich ka po nono ni nitiere kod adenomyosis. To po nono ni omako ich, ijni wanyalo ting'e to tam, wanyalo ting'e nyaka dweche 9 rum koso. En penjo ma samoro tek. Wawacho gan ich ka ich opogre. To ng'ama miyo mantiere kod adenomyosis komako ich, yes, en adiero nyalo ting'o ijno michop nyaka dweche 9 mokonyre maber. Lakini bro dwaro nobed machiegni kod daktari ma gynecologist molony, nikech samoro yudo ka ichako ich chako dhi, gik moko dhi maber, to kwachopo diere kanyo shida chako betie. Koro ka en ng'ano ma lure machiegni, daktari luwo machiegni, to nyalo fwenyo ntiere chandruok, to ntiere yedhe mwanyalo tiyogo mondo wakony ijno mondo chop kama at least nyathi nyalo bedo mangima ka ng'ama miyo konyre. Okoyot. Gine high risk pregnancies. Wacho ni high risk pregnancy. So ok en gima yot ma wabro wacho nwa luwo watimo follow up kapa kawaida. But en ng'ano monego bed ni daktari luwo machiegni, ma kinde ka kinde wachekon to be gik moko dhi maber kose ok dhi maber. But gima dwan mondo aler jowinjowan, kech wach mar yudo ichno en wach machando mine mang'eny. Ka intiere kod tuo mar adenomyosis kata wach ni in gi tuo mar adenomyosis, gima ber en ni mokwongo idhi ir daktari mondo omiyi yien, waduok piny inflammation mar adenomyosis no mondi. Kosedok piny ma gik moko tulia kidogo, eka koro igamo remo. Nikech mano bedo ni nyalo ting'o ijno michop dweche 9, chances nen malo moloyo kapo ni ifaulu bigamo remo ka
adenomyosis no pod ntiere malo. Kech yudo kibro bedo gi chandruok mang'eny sama iting'o ich no. Lakini komi yien inflammation no dok piny, gik moko bedo maber, to mano e kinde maber monego bed ng'ama mama gamo e remo, nikech chances mag ting'o ijno nyaka chop dweche 9 ni malo kabisa. Estrogen, hormones, kod lining mar ich odonjo nyaka iye kama onego bed ni obede molokore growth kanyo. Seche ma ng'ama miyo nitiere kod rem mang'eny kaachiel kod samoro ko nyalo bedo kod kweke kotenore kod ranyisi mane wapimo ka mosebiro iri ma itimo ne nonro makende kidienje 3 mag nonro. Iwacho ni thieth bende en thieth kidienje 3, ma kidieny mokwongo kanyalo paro maber ni wacho ni en yor maduoko rem no chien, kaeto yo mar ariyo ni wacho kacha ni en mi control godo estrogen kaachiel kod inflammation, kaeto kidieny mar 3 ma bende ma koro itim ka koro chuno saidi en yor yeng'o kata surgery. Kamano. Ka ng'ama miyo nitiere kod chandruok ni adenomyosis, nitiere kidienje mag chiemo monego bed ni obedo godo mabor kata ok ocham kotenore kod kaka dende chal, kotenore kod chemicals mag dende kaachiel kod chiemo mopogore opogore ma bende wang'eyo nitiere ga kod gik mang'eny mokalo. Ka ng'ato nitie kod tuo mar adenomyosis, onyala chamo chiemo ma kawaida mochamo ga pile. Lakini kaka wawacho chien kanyo ni sama ng'ato nigi tuo mar adenomyosis onyaga bedo ni remo wuok mang'eny, koro bedo ga anemia. Koro ber ka omedo chiemo moting'o iron mang'eny mondo koro kik anemia no chande. Koro magi e chiemo ma wasisitiza mondo ng'ama miyo omede e diet ne. Lakini bedo gi tuo mar adenomyosis to kik chand ng'ama miyo koro bedo gi special diet. Otema kama kawaida mondo cham chiemo malong'o ma balanced kama kawaida. Lakini nikech remo samoro wuok mang'eny, koro medo chiemo ma oting'o iron mang'eny mondo okonye ga anemia. Imedo lero kanyo maber mokalo teka ni ng'ama miyo iseneno ka remo wuok kuomi mang'eny, mondo mi seche ma iyudo thieth cha tiyudo kaka itemo duoko remo miwito cha, ket chiemo mondo mi obed kod madini mang'eny mar iron kidienje mopogore opogore kaka alode mar alum. Samoro nyalo dhi e osiptal, nyalo miyi yedhe mamoko makonyo gero remo kod weche makamano. Koso daktari? Kamano. Ero kamano ahinya. Ponono ni jatuo kata ng'ama miyo nitiere kod adenomyosis to komanyo thieth, olinga nikech kaka ne wasewacho kidieny mokwongo, ne kidieny mar ariyo, ni thothne joma mine wacho ni seche ma ng'ato neno malo en gi rem, samoro nyalo dhi kamano, koling kode alinga ka koling kode no, complications mage manyalo bede? Ntiere gik moko 3 manyalo timre. Mokwongo awacho ni tuo mar adenomyosis ng'enyne ok jalokre ga mbed kansa. Lakini ka ng'ama miyo ok omanyo thieth, obro bedo ng'ama miyo machandre, mang'iso ni kinde ka kinde en gi rem, kinde ka kinde en e subtal. Mano chandruok ma waneno mang'eny. Koro yudo ka samoro kata ntiere jok ma oseketho tich kata tich osekethre negi kaluwore kod tuo mar adenomyosis. Nikech in ng'ano ma kochopo sama idhi malo to odiochienge 2-3 moko ionge, koro dwe ka dwe in ionge ga. Koro mano yudo ka yor yuto bedo kod shida. Mar ariyo en ni iyudo ka en ng'ano ma pod temo manyo nyathi. Samoro waromo kod ng'ama miyo ma orie chopo menopause, kore kobiro thieth. Noyudo nyathi mokwongo, koro gi pache oneno ni gik moko ntiere kawaida. Koro gisebet ka gitemo, higni emadhi. Koro ka oko lutuo ni maber momiye thieth, tiyudo ka bedo gi nyathi nyalo bedo shida. Ma en gima ka samoro kolos, tiyudo ka ute joma moko kethre nikech yudo nyathi okosebetie. Koro mano be nyalo bedo shida ma ng'ama miyo ntiere go ka oko yudo thieth. Mar adek en wach ma wawacho ni sama ng'ato ntiere grem, iyudo ka weche kata mag bede achiel kod osiepne mano bedo shida. Samoro iyudo ka ng'ama miyo obiro to gisebet ka gidak kinde mathoth, to koro chopo kama weche mag kachiena ok dhi maber, koro ji chako gwandre ot. Mano be shida ma waneno kod joma ntie kod adenomyosis moko oyudo thieth. Nikech iyudo ka osiepni
samoro ok owinji to ang'o mamiyo sa ka wadwan mondo wariwre tini kaso mana ni iwinjo rem. Koro iyudo kamano samoro kelo gwandruok matindo tindo e udi. Kamano. Erokamano ahinya. Amor mokalo kendo adwoko erokamano mathoth. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari ya wamama. Entiere kod adenomyosis to dwa ni mondo betudre kodi oyud konyruok e chuny boma ma Kisumo ka ni wacho ni nitiere Siaya inyalo yudi nang'o namba ni mag simu kata kama inyalo yudi. Kaka wacho gisani athietho Bondo. Koro ng'at ma dwaro yuda inyalo yuda Bondo Sub-County Hospital kama tiye kata kibire clinic kama ntiere kod clinic na Haven Hospital bende ntiere Bondo tibiro yudo thieth malong'o. Okaero ga chiwo namba na e yamo lakini ng'at monena chien mar kamera kanyo to nyalo yudo contact mar clinic wa mondo bedno nyalo chopo Bondo wane kaka wakonye. Erokamano daktari. Adenomyosis chandruok ma joma mine mang'eny nitiere godo to ging'eyo ni gintiere godo nyalo kelo negi chandruok mokalo to wach maber ni nyalo thiedhe, wach maber ni en gima kata kojuki to ngimani ok orumo inyalo yudo konyruok kaito bende ok en cancerous. Erokamano. Ageno ni yudo konyruok, ageno ni puonjori nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu. An Ruth Otieno, oriti masani.